aneno ni chike mane oseketi mar neno ni kuonde nindo mag jopuonjre obedo makare manyalo reso ngima jopuonjre kinde ma masiche mag mach twak margi kod jofwambo weche kaunti ma Homa Bay jodologo ka otelnegi gi jakomgi Bishop Abraham Suwanda Odongo okoni nitie masiche mag mach mathoth ma osebedo e sikunde pachoka kendo piny owacho osetimo nonro to onge lipot moro amora ma oseketi e lela ne jopiny kod okenge ma onego keti mar geng'o masichego. Adwaro na penj sirikal penjo mayot. Nyaka nyithinda ditho eka sirikal biro amale nindo mondo chop chike kata enforce chike mosebed kiloso saka sama masiro timore thurwa ka iwinjo no los task force chulo gigolo report gigolo recommendation implementation hakuna. Ang'o matimore? Nyithindo sewang' e sikul kinde ka kinde ibiro winjo ni timo nonro no ok nyalo golo statement ne maler kaka koro wawuoyo kaniya mach no moko kama no chal kama joma ne responsible otimnegi ma. Apenjo sirikal nikech sirikal nigi jotich michulo wan kod CS ma is in charge of ministry. Wadwa ni wawinj gini maler nikech nyithindo setho e mach masirni mag mach uketho pesa jopiny nango. These are some of the things machando chunywa kaka jodolo. Ok wanyalo ling ka nyithindo medo tho. Sirikal onego kaw thuolo nikech gine magi chiwo licenses mag skundegi to giyiene ng'ato kata mondo rana private school ka giso neno environment ber kendo giso ne classes oger maber gik madwarore te en responsibility mar sirikal mondo ne ni gigo bedo makare. Nikech gima timore pile Kenya ka ni ji lala ma ok wanyal ng'eyo kuma gintie. Nyithindo maonge utegi ka jonyuolgi gionge school yot boko yot ka giwang' nyaka sirikal wuog oko mondo nyiso nyithindo di ma onge to nyithindo gi ni kanye. Sirikal oninde class kabisa makadi tong' ni ne sirikal tiyo kako nego giti. TSC jo riwruok mag jopuonje school management di koro waonge kitabu gi. Nitiere nyithindo tieng' makata koponi pek moro wuok to nyalo ringo makonyre kende. To nitie nyithindo makata pek moro wuok aila manowuok hillside to okonyal konyore kende nikech otin. To mano wach mabende ewi task force moseyier ma osekelo paro mopogore manyalo govern schools gi kaka owinjo benetimo owinjo gimed mano be. Ji ariyo owito ngimagi e masira mar apaya ka mamoko 20 yudo hinyruok e kinde masira mane ojuko geche mag jowuoth kamoro ni ngata e apaya maduong' ma Nakuru Eldoret okinyi ma kawuono. Moko kuom joka mane oyudo hinyruok oting'o jong'wech mane wuok Nairobi bang' riwore kod jowetegi e ng'wech manyoro Jumapil mar City Marathon. Apisas mag obila mane oyango masira no olero ni gechego gin mag kambi mar Eldoret Crossroad kod Rongai Line mane moro owuok Eldoret to machielo ne owuok Nakuru. Jong'wech abiriyo noyudo thieth e osiptal ma Nakuru kendo owegi thuolo. Kwa tunatoka Nairobi kukimbia Nairobi City. Nilikuwa nakimbia 10k. Nikakuwa number 15 hapo. Tukamaliza tukaenda kwa stage. Tukaanza mwendo mpaka hapa Nakuru. Tuka relax kidogo almost 1 hour. Alafu tukaanza safari yetu tena mpaka hapa mbele tu. Sijui inaitwaje. Nikastukia tu tumepata accident hivyo hata sijui ilitokaje. Nashukuru tu Mungu kwa kutulinda. So kurudi Nakuru nyumbani ndio matatu yetu kagongana na gari pamoja kwa kichwa ana kwa ana na tukaumia. Kuna gari ndogo ilikuwa inapita na walikuwa na wataka ku overtake. Sasa ndakapatana na wengine wakagongana.
These were the athletes who had actually going to participate in Nairobi Marathon. There were those who were competing in the 42 kilometers, 21 kilometers, 10 kilometers, and now after of course the completion of the race, so they decided now to go back home. MCs mawuok e kaunti ma Garissa chayo sirikal mokalo kuom adeko mar omenda mag counties ka giloso e kinde romo kod komiti mag omenda mar County Assembly ma Garissa. MCs go ywaka ni deko pesago biro thiro chenro mag dongruok mochan e omenda man 2024-2025. Gikoni dongruok mag county ok nyal dhi nyime kalore kod onge mar pesa, ni mano bende ruombo piny dongruok mag wards mage. Ni pesa itoke wakati nitakana kwa exchequer. Hiyo ndio inasababisha saa zingine mradi ambaye inatakikana iendelee ama ifanywe implementation part ndio inachelewa kidogo. Tuko na hiyo changamoto. Saa zingine ile pesa tunahitaji tufanye kwa maybe training kwa sisi kama legislators ama watu assembly tupate vile inatakikana. Sasa tungeomba serikali kuu to maybe tupatie serikali wa release pesa ya budget kwa wakati inavyofaa. Wananchi wanataka kuhusishwa, so walikuwa wamelalamika sana. That's why tulikuwa tunamueleza duty bearers, the committees also wajue ya kwamba kuna hiyo shida ambaye lazima wahusishwe wananchi. Kuna budget na project ambayo walikuwa wamesuggest na project ambayo imekuwa identified by the community wakuwe involved. So hiyo issue ambayo tulikuwa tumesikia kutoka community ya kwamba public participation haifanyiki sana vile ilikuwa inatakiwa, ndio part of it. Jotelo maya e kaunti ma Garissa oketo pogruok mag tenge kendo singo tiyo kanyakla kuom thuo e kinde yiero mokadho. Ne giwuoyo e nyasi mar duoko erokamano kuom welo mar Abdi Korio kaka jambetre mar piny Kenya piny mar Oman manobagi e boma ma Masalane, nyasi manotelie gi Senator ma Garissa Abdul Haji. Jatelogo wacho ni pogruok mag siasa osekelo ng'ikruok e chenro mag dongruok e kaunti no, ka gavana machon ma kaunti no Ali Korane kod gavana masani Nadhif Jama osingo tiyo gi okang' mar winjruok kamano mar neno ni jotelo duto maya e kaunti no wuoyo gi dwol achiel. Senator Abdul Mheshimiwa Mahbub Ambassador Abuha, nataka nimshukuru mzee Ali Korane kwa ajili yake, kwa ajili ameamua kusameheana na ndugu yake Duale. Hata sisi kama viongozi wengine wa Garissa tunataka kufuata hiyo mwenendo, tusameheane na tuungane kama watu ya Garissa. Muko tayari? Kwa ajili ya hiyo hata mimi nataka kuomba msamaha kutoka adhari yangu Ali Korane. Kama nimekukosea nasema pole sana, na tuko tayari kufanya kazi pamoja. Tulikuwa tumetawanyika na ni kawaida ya siasa kutawanyika, lakini leo tumekuja pamoja na tumekubali tusameheane na tufanye kazi kwa niaba ya wananchi. Tumeshikana mkono tukisema kwamba tuendelee kazi yetu kwa nia nzuri, kwa njia nzuri, ili watu wetu wafaidike hizi miaka mitatu ambayo zimebakia. Jatend migao mar saga kod oheli matindo Wycliffe Oparanya yango kenge mag chuogo chike mabiro gayo kaka riwruoge saga maturka tayo tijegi. Oparanya okoni okang' makamano obiro kaluwore kod medruok mag riwruoge saga ma osebedo ka mayo jopiny. Kolose kinde romo kod riwruog saga ma Lampasago, olero ni chenro oseketi mar chwalo paro mar chike od bura machiegni kaka yor neno ni jopiny ok omedo yudo lal kokalo kuom riwruoge saga. The major issue I found in cooperative is governance. Some of the cooperatives are governed very poorly. There is a lot of mismanagement of cooperatives. Members' money are stolen outright. And it's the responsibility of the board to ensure that members' contributions are safe.
on electing these officials every AGM. Every AGM, you do your elections. But we have found out that also people overstay. Someone has been a chairman for 30 years. Kedo gi kongo ma oko puodhi no dhi nyime county ma Bomet bang' obila e county no mako kongo maromo lita 500 e apaya ma Kisii kadhi Narok. Kongo no mane obo gi gunde e mitoka ma Toyota Noah no maki e gwenge ma Sachangwan gi obila mag ndara mane owuok e sendo obila ma Bomet Central. Jalup komanda ma Bomet Central Ali Bashir siemo jogo matimo hand kongo ma oko puodhi ni biro kaune gi chika magera chija dego mane omaki biro chwale doho ma Bomet odiochieng' ma kawuono. Sawa. Sawa. Ile kitu inatakana na ile tunahimiza maafisa wa polisi ni kufanya kazi katika maadili. Inaitwa kwa lugha ya Kimombo professionalism. Na wasiwe na uoga wowote. Gari yote ambayo inafika katika kizuizi isimamishwe na ifanyiwe upekuzi wa ndani kabisa. The way that chang'aa has been packaged, it has been done with high level of knowledge in terms of packaging. Na labda ilikuwa naelekea mahali kama jiji kuu yetu ya Nairobi, na hatuwezi tukajua kama watafanya watawekwa kwa vibuyu zingine ionyesha kwamba labda ni pombe ya aina tofauti, lakini sasa lita 519 sio pombe ndogo. So labda hiyo mtu ako na biashara. Jotichiela pa mar ndeke ma Moi e boma ma Mombasa ne jobago ng'anyo mamuol ka gikwedo paro mar keto alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e boma ma Nairobi e lwet ji giwegi. Gikoni okang' ma kamano kidek miyo thothgi wito thuolo mag tije ni mar idhi taye mopogore, omiyo gidwaro ni jotelo to chutho jood bura mondo mi owuog oko motegno mar kwedo wach no. Kotelegi kod jakom riwruog jotich e paw no Walter Ongeri gikoni tich ma idwa mi Adani en mano ma inyalo tim gi tend paw no, omiyo gichich ni chali nitiere maling'ling ma piny owacho ok dwar pedho ayanga. Ng'anyo ma kamano ne gibago mana ndalo machuok bang' jotich e lap mandeke ma Jomo Kenyatta bendo bago ng'anyo margi. Also from Adani, those documents we see online, that if they scoop JKIA, Adani will be paying 6 billion to KA. The money KA has been generating. What is wrong with our country? What we are saying here is all about the welfare of the Kenyan workers. Of course, you can't assure us that an investor who is not accepted in another country will come with a goodwill. I'm here in Mombasa, and we have the same message of rejecting. We are not going to fear anything. We are not cowards. We know we are going to face a lot of threats, but we are going to stand strong. If Mau Mau did not fight for our country, today we could not be where we are. Yes. We are not fighting for ourselves. We are going to fight even for the future generation. That foreigner should come as a contractor who is coming to repair but not coming to take over. And we will not let our only airport, our only strategic airport, JKIA, to be taken by a foreigner and run by a foreigner. If it is about modernization of JKIA, let the government take it themselves and assist KIA as the entity to modernize JKIA. Chenro mar chako yango ringre jopuonjre manyocha wito ngimagi e masira mar mach e skul ma Hillside Academy e Darasha ochakore e od thieth ma Norumoro e kinde ma jolony mag piny owacho ochako kawo nyinyo mar del mong'ere kaka DNA mag jonyuol mar yango ringre jopuonjre 21 mane owito ngimagi e masira no. Adwani odhi achiel kachiel
nyaka e kaunti ma Nyeri kama tudregi reporter marwa Kamau. Kama unaweza nisikia vizuri ama kusikiza vizuri, hebu tuambie kwa sasa hivi nini yanayojiri katika kaunti ya Nyeri. Asante Bwana Opondo, na kupata vyema hapa katika kaunti ya Nyeri, na kama ulivyotaja tuko katika eneo bunge la Kieni katika hospitali ya Narumoru level 4. Mtazamaji wa Ramogi ataweza kuelewa kwamba tumekuwa tukipeperusha kwamba wale ambao waliweza kutolewa kwenye ule mkasa wa moto katika shule ya Hillside, watoto 19 wameweza kuletwa katika makafani haya ya hospitali hii ya Narumoru, na kwa sasa tuko nje ya lango kuu la hospitali hii ama ya makafani haya, kama mpiga picha anaweza kumuonyesha mtazamaji wa runinga ya Ramogi. Na ni kwamba kwa sasa wazazi kati ya wazazi ambao wameathirika, kumbuka kuna wazazi mara mbili. Kuna wale ambao wamefika hapa kwa sababu wanakisia kwamba watoto wao pengine walifariki. Kuna wale ambao bado wanaaminia kwamba watoto wao wako hai, lakini ili kuhakikisha kwamba watoto wao wako hai wamefika katika makafani haya ili chepechepe zao za DNA ziweze kuchukuliwa na ili ziweze kulinganishwa na miili 19 ya watoto waliolala katika makafani haya. Shughuli inayoendelea hapa ni kwanza counseling ama huduma za kuwapa ushauri wale wazazi ambao wamefika hapa na ambao bado hawajui hatima ya watoto wao, na pili kuna kuchukuliwa kwa zile chepechepe za DNA, na ni shughuli ambayo tayari imeanza. Na kufikia sasa tumeziona familia moja ama mbili ambazo zimeweza kutoka kwenye lango lile zikiwa zimejawa na majonzi, wengi wakiwa wamewezwa hata hawawezi kutembea, na ni ishara tu ya huzuni iliyo hapa. Kumbuka tu kuna wazazi wengi ambao kufikia sasa hawajui watoto wao waliko, na siku ya jana alipokuwa nazungumza katika ile ibada ya ukumbusho katika eneo hilo la Endarasha mkabala tu na shule ya Hillside, kaimu kamishna wa eneo la kati Bwana Pius Murugu aliweza kutaja kwamba hii ni process ambayo itachukua muda mrefu, na itazibidi familia ambazo kufikia sasa hazijui walioko wana wao kungoja muda zaidi. Lakini kwa zile familia ambazo tuliweza kuzungumza nazo masaa ya awali, waliweza tu kuiomba serikali kana kwamba inawezekana waweze ama shughuli hii iweze kukamilika kwa haraka, ili waweze pengine mtu kama amempoteza mwana wake aweze kwenda kupanga shughuli hiyo ingine ambayo ni ya kupanga mazishi. Pia waliweza kuomba kama kuna wale watoto ambao wanajulikana waliko, pengine kuna wale wazazi ambao waliwapa makao na bado hawajawawasilisha katika zile idara tofauti ziko hapa, waweze kufanya hivyo ili hawa wazazi waweze kuwa na ule moyo wa kukubali kilichotokea. Kama watoto wao wako hai wawaliwaze, na kama kuna wale ambao wamefariki waweze kukubali hayo. So kufikia sasa hayo ndiyo ambayo yanaendelea. Tunasubiri taarifa kutoka kwa afisa wa idara ya upelelezi Bwana Martin Nyuguto, ambaye alikuwa ameahidi kwamba atatupa taarifa, na kati ya maswali ambayo tutakuwa tunataka yajibiwe ni mahali ambapo uchunguzi umefikia, pengine kina nani wameweza kuulizwa maswali, kina nani wameweza kuhojiwa, na zaidi kiini cha moto wa Endarasha kilikuwa ni nini, na ni mkasa ambao ulijiri na kusababisha vifo vya watoto 21 ambao wamelazwa kwenye makafani tofauti katika kaunti ya Nairobi, ile ya Nyeri na hapa katika eneo la Narumoru. Kama una swali James, nitaweza kulijibu, lakini kama huna tutakuwa tunasubiria hiyo taarifa ya Bwana Nyuguto ili aweze kutuarifu na atueleze ni kipi kinajiri na haswa uchunguzi umefika wapi kufikia sasa. Asante sana Kamau Mwangi kwa hiyo ripoti kamili. Nitakuacha uendelee na shughuli zako. Tutajuza wasikilizaji wetu ikifika saa 1 na saa 3. Yani Kiswahili kauna chwada ya mama kuberebere nyakora mkajua ngine mitne nikechkoro sichimoko nyalo chopo kama koridoro ni Kiswahili obed mutegno. Koro gima no puonja class ya makora tiyo godo sani. Kata kamano wadognu edholumu ng'iyogo. Kuna na to bro wacho ni James Opondo kia Kiswahili. Wadoge gima ng'iyogo
Jopuonjre moko kuom mbalariany ma pacho kao bago ng'anyo ka kwedo chenro manyien ma piny owacho tiyogo mar chiwo sir ne jopuonjre kuonde tiegruok go. Jopuonjre go ma moko e kaunti ma Machakos kod kaunti ma Uasin Gishu bago ng'anyo kinyi ma kawuono ka giwacho ni kit sir manyien no nitiere kod akweda ahinya to ne jopuonjre maya e familia ma yutogi ne piny. Kasane migawo mar somo owacho ni osechugo komiti ariyo ma biro rango midhiero manie chenro no mar neno ni onge japuonjre moro amora ma orem yudo tiegruok mowinjore e pacho ka. Nataka kuchukua Nyakora Mogajua Kiswahili koro sebedo mamile mile dhoga adwa nakao yweyo maadundo kataka pokadhi yweyo wasome utari ari adek muro no ka James Oponda winje yo makare Ramogi TV neno maler ahinya kodumba kanyamwa mano ato erokamano ato Ramogi TV Oponda ni maber sana kaka ikelonwa habari ana adundo kawuoka Asembo piny maber Ramogi TV James Opondo neni makare kendo habari chopunwa e yorno ma leo mano Silvia Nyasiaya wacho kacha ni migago chopone e yorno makare. Edwin kawuok Siaya Karapul wacho ni neno weche manyien Ramogi TV stage wakae mar distinction. Erokamano Ramogi TV ana Leonard Kasuku kaya Kisaku amore gi Ramogi TV ana Abdalla Marka Tito ngoma timre sikunde ma wang okinyi gi odhiambo wawe uru lamo nyiseche manono aneno Ramogi TV maler James kendo weche mora maratari ana chieng kawuok obita Nyakora Mogajwang aneno ka ote udhuro kae kata kamano wakao thuolo maadundo mondo amodhi e pi ka duogo to pod wan gi weche modhuro kik rimbo bor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account.
nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13 over 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza Shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza Shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki midweek jackpot, chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki midweek jackpot, pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi to bet. No, for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLBA 671. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimi pidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Donge inemimiyo wapogre gi jaoda. Chakre kawuono anabiro lamo Nyasaye kae pile ka pile ni kiko mi mor manyaka chieng'. Asewacho ni Karan emolocho. Oh hello, donge anawacho ni Param is the winner. Karan. Param. Meheri nikia. Kabro chunga got, tawach ne siling ni gimana dwaro, to gik madwaro go bro timre piyo. Bro timre. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Doho mamalo dhi golo ng'eto e wi okang' mar ogai ma kojolo mar obila Gilbert Masengeli rem chopo e nyime kendo mar mondo mi winj bura ma itudego mar lala mar jo Kenya. Juma mokalo Masengeli ne onyisi gi doho ni ochopo e nyime mar lero kuma jo Kenya moko adek nitiere ni mar ichich ni ne otek gi kod obila. Familia mag jogo wacho ni ok ging'eyo kuma ne otergie gi obila mane omako gi e kinde ng'anyo. Jalup ogai mar obila Eliud Langat nochopo e doho e lo Masengeli. When courts issue orders, they do not do so as suggestions or pleas to the persons at whom they are directed. Court orders issued ex cathedra are compulsive, peremptory, and expressly binding. It is not for any party, be he high or low, weak or mighty, and quite regardless of his status or standing in society, to decide whether or not to obey, to choose which to obey and which to ignore, or negotiate the manner of his compliance. This court has been very ready to hear explanations, to hear requests, and in many instances be very agreeable with the respondents. But the power of this court must now be exercised, and we invite you to find the acting or the Inspector General in contempt. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM siro Governor ma Siaya James Orengo kaka ogai mar ODM ponono ni ogai mar duond bura no oyudo kom mar komisona mar riwruog pinje Afrika. Twak mar gi jofwambo e kaunti ma Nairobi. Jokanyo e duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi kotelne gi jakoma mar gi George Alado dwaro mondo mi duond bura no oketo okenge makare romo mar gi ma ibiro bage jumani mar neno ni duond bura no kodong kod fuok. Jokombe mag duond bura maya e counties duto 47 biro bedo kod romo tich ariyo e kinde ma ogai mar duond bura no Raila Odinga
pod dhi nyime gi lombo jotend pinje Afrika mondo riwe lwedo e yudo kom AUC. Kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka, so tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima, na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM. In the event Raila Amolo Odinga clinches the AU seats, ni Mheshimiwa Orengo, na tunajua mwenendo yake na tunajua njia zake zile ampitia, na tujasema tunamsupport mwingine asije akavae. Chama yetu ni Social Democrats. Definitely, because we want the party to have more young blood which is coming in, and also the blood which can be able to move the party forward. Hata hizo vitu zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama ili wamama washike moral ya kufanyia party kazi. Oganda jo Kenya ma odak e pinje ma oko okwa mondo obed kanyakla mar neno ne gimedo chwalo dongruok ka luo kata bed ni gini e pinje ma oko kendo kik giwit kucha kido gi timbe oganda jo luo ka magi duto wach gi riwruok mar joma mine ma odak e piny mar Amerika e kinde romo mane gibedo godo. Joma mine go onyiso chung' margi motegno e siro jalup jatend piny Amerika Kamala Harris e yiero mabiro kaka jatend piny Amerika, ka giwacho ni en kod agenda makare ne ji duto koriwo koda ka mago ma jodak e piny Amerika. Giwacho ni Harris onge kod akweda ka gisebedo ka gigeno ka gineno ka jotelo mamoko ma laro kode komno ahinya kuom jogo mojodak e piny Amerika e kwedo nyasino na obagi ibago higa ka higa mar riwo wigi kanyakla. Wadwandi mondo wabed kanyakla mondo wadongre kanyiluo both ka gidala kata ka wan gi jowa mada biro kae wakonyo gi nikech wantie ka already, to jok mabiro wakonyo mondo gibed assimilated into American culture. Kidonje pinywa mar Amerika kae kik ibed kendi, many kuma jowadu nitie, iriwre gi jowadu, inyalo yudo kony moro amora ma ka chandruok oyudi kata moro nitie wanyalo biro to wakonyi. Wadwaro ni mondo ko wanyalo riwore kaka nyiluo, kanitiere projects moko mwanyalo timogo, mwanyalo konyogo joluo wa moko man Kenya, kata bed gero dispensary moro, gik moko mwanyalo konyo kuonde ma waongego, kuonde mwalake e thuche wa mamwalo kuro. Ana vote ni Kamala Harris. En miyo motegno, en gadiera, ohero ji, otiyo matek. And then she's also reaching out to the diaspora or immigrants, and she's very approachable. In fact, she invited me to a convention. I was one of her guests. So yes, I'm going to vote for Kamala Harris. Iwinjo ka nyiluo jok modak e piny mar Amerika kisungu mit koni, dholuo mit koni, kiduogo Ramogi kae dholuo chwadre koni, Kiswahili kode. Mane mitne anyisi ni magi dutedo ma Ramogi kanya koro magajwang. Ka odhi nyime wedo ni komisuna mar data Mathurka Immaculate Kasait koro kwayo bade migepe ma opogore kama oting'o mago mag piny owacho koda mag ji giwegi mondo ne ni girito e yo makare nonro mag oganda jo Kenya kaka dwarore. Kasait lero ni tiyo marach gi nonro mag oganda obalo kod ratiro mar chike kendo nego kwed mokale romo kod bad migepe Mathurka e magawa moro bure ka. Kasait osundo migepe go ka makinde duto ka nonro mag jopiny mondo obi ondikore ayanga kod apise mondo obi otiegi kaka ginyalo rito nonro makamago kaka dwarore. Komisina no ne olero ni podi nitiere obadho makwako chenro mar chiwo puonj ewi kaka onego kaw rit nonrogo mag jopiny e yo makare kaka chik dwaro. Waweze kutilia manane maneno ya data protection. Ya muhimu sana ambayo tumeongeleza leo ni ya registration, kuhakikisha wamejiandikisha kama data controller ama data processor. Na tuko na data controllers wengi katika nchi, ni ya muhimu ya
watakuwa wamejiandikisha kulingana na Data Protection Act. Uwajibikaji mmoja ni kuhakikisha wameregister. Ili sheria ya data protection ilikuja kuhakikisha ya kwamba watu wameprotectiwa katika right to privacy. Jokanyo e sekta mar somo bagoromo makende kaunti makisi mar lalruok ewi kit weche somo ne rowere duto e Kenya ahinya to kit somo manyasani kagiloso e skul ma Inani. Jokanyogo koni somb rowere ni kare makmana ni nyaka rang makare kit buge mag somo kapod gitindo. Kindego bende gichiwo kony mag somo ne jopuonjre 600 magitimore e kinde ma piny ngima dhialo somb jomadongo kod jomatindo duto kanyakla. Wazazi elekee pale mahali tunaenda ku hand over chief guest to... Yes, thank you. Reading cuts across any system of education. So the best you can do is to give the students the opportunity to equip them to be good readers and who can enjoy reading. In this case, it doesn't matter which program, they can always be good learners. Yeah. We have scholars from this school who are called now the alumni. They really pennavited, and they're pennavited right from 2018 up to now. Yeah. Wherever they are, wherever they join to the junior school, actually we are following them up. They have the reading skills, they have the confidence, they can even use those skills of reading to venture into other activities. I also want to thank the KCA University for extending a hand. So this is one way of giving back to the community. And as the teacher said, we have always come here as an office to support the program. And we are ready and we will continue supporting the program. Jopur e kaunti ma Siaya e sub-county ma Gem koro ijiwo mondo orwak puro mar bel kod cham mamoko motegno mar nyayo chiemo mathoth kendo gweyo oko kech. Jatend chenro mag pur e sub-county ma Gem Medusa Sam Opot okoni pesa mathoth yudore e pur mar bel kendo osejuolo yuto ne jopur komedo ni ma biro reso ochumi. Sam omedo wacho ni gisani giseyudo chiro kendo gitiyo machiegni kod kambi loso kwong' mar East Africa Breweries Limited. Ne waneno na area ni ber bel nyalo donge maber kendo jo Kenya Breweries no encourage grubegi gi train gi kako sewachi kenda na mor ni jo gweng no kaw gini ma serious tadwa mna medo kwayo gi no mondo gidhi mbele warwakuru jo mang'eny wabed gi pesi ofukwa jo bed gi chiemo Gem en constituency momeu wayudo koth 8 months in a year pesa nie low onge tiende mondo nyithindu wuoga kae ni dhi dak e udi mag katon Kibira to ginyalo yudo chiemo ka kiyudo 30,000 e kor gweng' ka hingo ng'ama chamo 100,000 Nairobi. Sani mwabedo kani anasenyo dekadek 6,600 kipenjo jogi tinga mong'io gweno ng'ama chulo school fees ng'ama kendo chako puro this short season both tiyo osepuro sani obro ng'io kodhi kod bombole ma pur this time kod at least wan gi pesa koro wapuro bel kendo wajiwru nyaka jowetewa area wa kae ndigo wantiere kod puothe mani nono ma onego bed ne wapuro to akwayo kan tiere ng'at manopuro kata mana nus eka to dhi ochore obedie kata mana 3/4 an eka mondo mi yani oyar bade opure malach nikech en gima ber ka gimoro timre gweng inyalo wach ni jo youth man ge gweng yema nie igini nikech ineno ga nwa onge pesa wan jok mana miya pesa koro ka wan e kar kae ka watiyo matek wadhi e puodho wayudo pesa lwetwa sechego be wanyalo timo go projects mamoko wayudo ga koro kwe nitie gweng.
Kwa koro igolo mondo piny owacho ketie chike makare made oganda ma odak kod ng'ol ahinya to kaluwore kod midhiero ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi. Oganda man kod dwaro moyiedhigo ywak ni kinde duto gisebedo ka gihinyore kaluwore kod midhiero gi masiche ma ijimbo kod lokruok mar lwasi. Jakom riwruok mar Kenya Climate Change Working Group John Kiili okone piny owacho ni kinde duto nyaka giket e paro oganda makamano mar neno ni ngimagi olokore mana kaka jo Kenya mamoko. Oganda go wacho ni kinde oro kod oula mapek gin ema giwinjo matek mokalo maloyo ogendni mamoko. Wenye kwa wheelchair etc ambao wao wanaathirika sana. Kati tulipokuwa na mafuriko, tulipoona kuna watu walikuwa nahamishwa, na sometimes unaona watu wanapojaribu kuhepa, mtu mwenye ako kwa ile wheelchair ama ile kiti ya magurudumu ya watu wenye ulemavu hawezi toroka. So unapata ule mkasa unampata tu pale pale, wangati wengine wanatoroka. Ndio tunasema serikali izingatie mikakati muhimu ambayo itazingatia vipi hao watu watapata support ya chakula, na sana sana support ya kupata kazi, na sana sana kuangalia hata makazi yao ni vipi yatafanywa bora kidogo, kwa sababu wanaathirika zaidi. Huwa tunafanya kazi pamoja na hiyo kitengo cha National Council for People with Disabilities ambao wanatupatia hakika data yenye wale watu ambao wameathirika. Ndio sasa sisi kama Wizara ya Mazingira tunachukua hiyo jukumu ya kuhakikisha tumepeana hiyo msaada ya climate change. Ya kuna mgojonga daka yueo kendo maadundo anokai Eunice wachone James awinji makare lakini temimanye Milton awuore gi dadi cool olos ni Kiswahili no iber olos mana matin anoka nyikwara mogi bende neno kaka timo Kiswahili kenda tuth ni kode nyambaga heo mabora. Ramogi TV ana uchinga pana ka wuok ndhiwa ka nyadoto. Ramogi TV ler kendo habari choponwa e yorno malew. James Opondo aneni maber kendo mikago chopono maber. An Zena ogol ka wuok Homa Bay mosnajo Homa Bay duto. Elizabeth Obanda kan Mirando Mosie Peter Obanda kod Ayun Care gimin Zeni ka waneno migago e yorno makare. Wa modhi e pi nyakuna mogadwa ajwang kikni maboni kech pod wan gi weche modhuro. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale Jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Do you want to hear the good news or the bad news? Then I said, let me get the good news. Then I said, the good news is you don't have stomach cancer. The bad news is you have colon cancer. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Victoria Naza. Kupata wimbo huu
Kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumia location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii check yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya Jipange ushinde na View sasa. Asante. Jipange, View sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Lakini mang'wech mara laro kombe riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF omako mach kwayo kore chwalo ne bod mabiro chung'ne yierogo mondo ochan kendo otim yiero ma huyanga. Kano wuoyo kinde mane county ma Bungoma bago finals mag ligi ndogo, jalor kom mar FKF Hussein Mohamed nolero ni en ratich ng'ato ang'ata mar laro kom mar FKF kendo nego yiene ji te madwaro chung' mondo ochung' e yiero mabiro. Bende nokwayo jogo mabiro goyo kura mondo yier jotelo mabiro kelo lokruok e tuke adhula. Tim mar Kamusinde nobedo jaloch e tukego bang' loyo tim mar Muiruri gonde 2-1. The Kenyan constitution is clear. We cannot lock anybody out from electoral processes, and we must not even attempt to do it. These elections have to be all inclusive, they have to be free and fair, everybody must be allowed to participate. For me, that is the irreducible minimum. You must allow people to participate in this election, otherwise you will have a false think that you can threaten people, to think that you can deny us our fundamental rights of freedom of association. Then you are living in a different world, and that era is over. Hakuna wakati wa kutishia Wakenya anymore. Unatishia Wakenya kama nani? Katadoko ni negitiego tugo gejia para tim mar Spain oloyo tim mar Switzerland gonde 4-1 tuke adhula liga mar